oganda jo Kenya chenro mari mana kokale tipo mare mihero mara Ramogi TV. En odiochieng' no ma bende wadhiale joma mine. An be akaw thuolo mariwore gi jowetewa ma motelo kacha osebedo ka dhialo mine ma osebedo ka ochodore kendo chiwore mar keto lwasi maber ne weche ma dongruok mar piny kaachiel kod kelo mor ne oganda mopogore opogore. Wi ok nyal wil mokadhialo minwa Pamela Atieno Juma e dala mar Gongo. Ang'eni sani koro ise loso gimoro kendo koro in gi jaduong' mchaka uneno Ratil kawuono ka adhiali e yo moyiedhi nikech dionge in di koro kang'eyo di koro aluonga ni an wuod ng'a. Erokamano ahinya nyakwarom Gajwang' ka en sa 1:49 mar midhiambo ma kawuono. Kaka pile wakono weche mopogore opogore. Weche nyotimore mathoth mokalo. Achiel kuom weche mabedo oganda jo Kenya osebedo kaluwo en okang' mane duol mar IEBC nochiwo tarik 16 mar dwe ni joma laro kombatend piny Kenya nyaka chiw joma dhi tenogi e yiero ma ochan tim tarik 9 dwe mar 8 higani. Ma madoko thuon wach kawuono godhiambo nyakwarom Gajwang'. Weche osebedo ka wachore mang'eny ka odhiambo kawuono Senator Mama Kwene County owacho ni Ken Kalonzo to kamoro gik moko dhi wuore. Wanaket wang'wa wanarit makmani kawuono antiere kod non weche mag siasa kendo ne wan kod jomokalo chien George Godwins mawuod Kabondo oyawore kendo imore ne jomoko piny yawore negi jok moko piny imore negi nikech iwacho ni Ramogi TV ineno nyaka gi jo diaspora. Oimore uru ni kwa Ramogi Ajwang'. Kawuono wadhialo joma mine. Omiyo nyaka wadhial joma mine yo makare ka ok gin to gik ang'eny ok dibed ni timore. Omiyo ambe odiochieng' ma kawuono nikech minwa nyamisiga onge. Abiro dhialo jaoda Janet. Gimbe gi celebrate wach joma mine ma kawuono. Erokamano. Omulo. Erokamano BJ, ambe mana kaluwo gima Godwin owacho. Kawuono en chieng' mine. Kendo amba akaw thuolo ni mar dhialo minwa Nyasembo. Linus Nyar. Oking'e ni aput marwa kaka Azimio okelo kanyakla chama mang'eny mobiro e umbrella achiel. To bende anta paro ni e Azimio waka to manyo deputy mar okego ne ok bed matek kaluwore gi kwano. Kawago kwano kaka piny kich siasa en game of numbers. Koro ka go kwano mathin to biro nyisi ni wan wawegi e kao Jalup amolugo oganda en gima yot miwuoro. Ok onyal chando ahinya kaka do chande jo Uda. Ang'o momiyo awacho kamano? IEBC ncho register dhano 22,000,000. Wang'eyo maber ni e historia mar Kenya ka samose nyiswa na tamalo sebede malo mogik mag jomogo kura ne 2013 emana tamalo dhi 86 ewi 100. Seche gi temo sebed ka jigo kura nyiso ni dhano tamalo 30 ok dhiga mondo go kura. Matiende kigolo tamalo 30 ewi 22,000,000 to tiende ni watemo mana ng'iyo ni joma dhigo kura gin 15,000,000. Koro kwachako go kwano mayot ni 15,000,000 kipogo nyadiriyo obira di. Tiende ni en around 7.4. Koro matiende ni mondo mi obed 50 plus 1 wakete kata 7.5. 7.5 koro waduogo e kura kaka kura ringo. Tiende niya e kura mosegogi from 2013 atiyo gi rekod machien. Jogi osebedo ka miya molugo oganda 46. Atiyo gi wach miya nikech kane moluor Marago wacho ni yaw sava to ne ok oyawe. Koro miyo ok wanyal ng'eyo adier. Omiyo kuom mane omiyo atiyo gi dhok moro ni mosebed kimiye en 46. 45. Koro wadhi gi namba ni 45 mar milion 15 ibiro yudo niya kigoyo kwano ni migolo
Kalonzo oko Kalonzo pod onge. Amolo Wuod Oganda ng'ato achiel chako wuoth gi 5.4 million. Mano kuche. Tiende niya, kimedo kuch Kalonzo 1.5. Nikech en koro nosebiro Azimio. To en 1.5 plus 5.4 mara Amolo Wuod Oganda. Tiende wadonjo around 7 point something. Oko donjo mang'eny. Actually, yeah, 5.4 plus 1.5 and 6.9. Koro tiende niya, 6.9 kigolo to gimidwaro mondo Amolo Wuod Oganda oyud 5 plus oyud 50 plus 1 en mana kura 800,000, only 800,000. Mane gima Amolo Wuod Oganda manyo Mount Kenya. Tiende ka wayiero running mate to koro wang'iyo niya already nikech wan gi Kalonzo biro ga 1.5. Mount Kenya miyo wang'o only 800. Tiende kaka piny entie sani, gima wadwaro mondo Amolo Wuod Oganda cham muma en mana kura 800,000 kende, ma en task mwanyalo nyiso rais ni ker ine jatend piny to koro umbe uni Azimio. Un gi joodu kaka Jubilee ukelang'o. Mano miya nyisi ni koro ka wago mbaka around kwano magoyono to wanwang'o ni wan wawegi nwang'o Jalup Amolo Wuod Oganda to wan okochendi en gima yot miwuoro e odwa mar Azimio ka. Yes. Okay. Omulo. Gini en kone gi kone. Azimio Kenya Kwanza. Ingeni gimimora go BJ kewuni kelo George ilongo ni onono weche mag siasa. To koro ing'e gimodhiera go ni kwande ni. En kwanda assumption. Tena assumption marach ma kaponi gi mane kaka gidwa advice jakom to mane kaka giluar. Nikech kiwacho ni turnout ma election mar yiero ibedo piny. To onge ng'ama nyalo register kura 22 million ma ok dhi go kura. To koponi ok dhi go kura to percentage ma joma ok dhi go kura dhi bedo matin mogik. To ok inyal go kwan kiduogo chien, igo kwan kidhi mbele. Kech gimoko keto kare nonego ket ni kopo ni jo 22 million ogo kura to 50 plus 1 chopadi. Onego be no wuoyo 11 million. Mane kaka no wuoyo nikech anyalo paro ndalo mane wane NASA. No wacho ga gimoro ni 10 million strong. Nwago kwano kwa dhi mbele, okwago kwa duogo chien. To magi miyo kaka wasewuondo jakom nikech gima kenda winjo ko wacho ni Kalonzo dhi kelo 1.5. Kopo ni kech yo mo register kura jo Kamba gin 2 point something. Mani ngeno se reduce, mano se yie ni wan kanyo wadhi gole kura mang'eny. To ko wacho no dwaro kura 100,000 kende e pinje jo Mount Kenya. To mano ugo jakom piny. Koro an gima aduoge topic nikech iwinjo kancha nyisi kancha se bedo kae na nyisi na wana wacha dieri. To nineno kane medwa ndalo nyaka tarika 16 mondo koro ji yier kero yier jalupne ng'ama dhi bedo running mate. To wan kaka Kenya Kwanza pok iwinjo ka ng'ato go koko, wan waling. In fact sani ne wan Eldoret, ne wan Trans Nzoia, ne wan Kiminini, wawuok watimo gimiluongo ni economic forums. Tiyudo ka kaka jogi oriwore kaka giwinjore nyiso ni onge ng'ama osewuok mowacho ni an ok miya. To ncha nyisi ka ni wan to se reduce waduogo ji ariyo. To wan kaka ANC ni winjo ka gima watemo ng'iyo ni wan ok many telo. Kech yudo ka king'iyo katiba mane wakalo 2010 nineno kano kelo gimiluongo ni deputy president, deputy man principal assistant mar president. Yes. To bedo gi koko onge tich kata ma deputy governors onge tich, ichwado gi left and right. Koro kata mi mana deputy to onge gimedhi yudo, onge gima dhi konyo. Koro wan kaka ANC wan negotiate percentage ata malo 30 mar government. Manyiso ni joma chalo koko mulo kaka an serikandno koponi wayudo serikal kaka wadhi yudani to nyiso ni ambe ane iye kanyo matini jatendo negotiate ne 30%. Koro wach deputy ni wan gi mwang'iyo kaka Kenya Kwanza wago kwan to an nyisi ni wan serious gi kwan to kwago kwan madok chien
nikech ncha nyise maber niya Ruto nose dhi Mount Kenya mose wuoyo gi jogo oseloso osiep gi jo Mount Kenya miyudo ka jo Mount Kenya support ma en go duong to yudo ni vote ma Mount Kenya beng'eny to Mount Kenya go kura kaka joluo go kura gin ka giketo wigi kamoro achiel to gigo kura koro ok wanyal kawo nikech nanyise ni wan kaka ANC out of 2.7 million mo register kocha e Western ncha nyise ni Musalia dikelo ne Ruto 1.8 to ki compare 1.8 gi modhi yudo Mount Kenya ncha nyise no ko yudo matin to yudo 4 million to kwanyal kwa pimo Ratil ni to wang'eyo ni kuma numbers di wuoke mang'eny ema nyaka wariwadgi nyaka wamigi deputy koro kwando ne en kama nikech jo Azimio nyalo tugo nwa gi Martha kopo ni gikelo na Martha nikech giwacho ni joma mine gidwa manyo joma mine nyaka wambe koro wang'i ni jo ng'at mane mwadhi keto madhi gore gi Martha koro itemo wacho ni umurito gima Azimio bro temo kaka Kenya kwanza yes koro kamiu bearing gimonego tem to gima nyaka ikaw VOJ ni ananyisi ni korwa onge koko manyiso ni Ruto tayari en gi jalupne ma en gi chunye mong'eyo no dwa rito mibo tera IBC but gimwang'iyo ni kopo ni gimiyo Kalonzo ka en go marangono ndiko barua kopo ni gimiyo Kalonzo mondo med godo thuolo ka IB mondo kwa IBC mondo med thuolo nyaka nyicha gimed thuolo nikech mano sharia oyie ne ng'ata nyaka med thuolo nyaka tim consultation ma nyaka ng'ech wan gimwang'iyo wabedo kwa consult gi ji mopogore jotelo mopogore ma gima Ruto dhi lando jomochung' tema ncha dwaro gini dhi bede toke to king'iyo kor gi George ma en wacho ni Kalonzo wasekete iye ka nyie neno ka maendeleo chap ne dawuok e coalition nyie neno ka mar Kingi ne dawuok e coalition ne geno gindiko barua to nyoro tamgi nikech sheria no tamo ni koro ka ncha kuseregister coalition to koro ginya wuok but ne gidhi e court ni mondo koko migi document mancha gi sign nikech por gineno Kalonzo ineno ka Kalonzo yuak to gima ginkia ma oging'eyo ni kopo ni ogimiyo Kalonzo nikech kwan monego bed ni gigoyo Kalonzo sebedo kago ne jakom kura to kwan mane George go ka ni jakom osebedo ga gi 5 million to onyalo paro ndalo kod kwa chako ndalo kod obire ndalo NASA iyudo ka Musalia Mudavadi nenigi jakom Wetangula nenigi jakom Kalonzo Musyoka nenigi jakom Najib Balala nen force ma kura moyudo ni wigi wil ni magi jo manoriwore together koro pok gikawo gigolo kwan gi oko mondo ging'e ni to kwan mane modong piny ka koro kigiwuond jakom ni nitie kwan ma Jacob ni 7 million Jacob dhi do 6 point modhi chako go memeki erokamano omulo matini un kaka jo Kenya kwanza un usetiekuru kod wach mar manyo running mate ne William Ruto wan onge en gima do wagunda luongo ni non issue koro is an issue VOJ nikech king'iyo pinje machalo kaka America kiyiero running mate nyakilos committee ma opondo committee ma ji okia nitie joma iluongo ni committee of expert joma biro miyi wisdom ma gin gibiro nyisi kaka iyiero ng'ani okobed kete laro ni koro wada interview ji kaka jogi koro expose ni wada interview ni koro ng'ato kel CV ne gikel bank statement wada ng'eyo ni to gidwa timore nade ing'eni koro Ruto sebedo karomo gi jomo pogore iluongo no opinion leaders jo kanisa yudhe mine jomo pogore to penjogi ni kuneno ka keto ng'ani to gi ng'ani ere ng'ama ber koro jogi omiya advice e yo mopondo ma ji koro chunye wan wawene ni en kaka Ruto en mong'e ng'at mosiepne ng'at mong'e ni gibiro tiyo go maber nikech oseb experience gima notimne gi Ker Uhuru Kenyatta to kodwa ni embo timne ng'ama dhi bedo namba 2 namba riche erokamano jo nitie weche moko ma umulo otuomo kanyo mago ni ikwonge lere komonde gima ng'eyo ni ka wacho 5.4 tabuogo mulo matin I'm very scientific gima wacho lakini mane muludo yo mulo nyiso wacho no mulo kama ber kenda nuoyo ne adhi gi register marwa from 2013 in kitabu kanya dani dhi koda no 2013 ati kanyo adana ler ne kanyo 2013 voters turnout nen ata maladi piraboro ga uchia 2017 voters turnout nen adi 79
Teni ka nyisi niya mkawa go kwano tikuongi chako gi golo almost 30%. Nikech kata sani that ma sequence and series trend ok dhi pogore. The truth en niya actually this time around onyalo bedo mang'eny. Ang'o minyalo bedo mang'eny? Historia Mount Kenya koka dhi gocho debe ma ng'atgi ok gine wiye wi ballot box. Wi ballot paper. This is the first time. Kich all this time gisebedo ka gigocho ne jodalagi. Wang ne ka koro gidhi gocho ne Jalibamba. Matini gini kata vote minen pod waluongo kuchgini. Gini nyalo duodhe nyaka kata up to 40%. Koro mata mowacho ni omulo kik ludi en mana niya wawuoyo 30% ma ok tan ga out to gocho. En kamano from kata yamana 207 gini kibiro kinono onge kura migoyo ga 100%. Teni nitie jomotho, nitie joma kipande gi no lal, nitie gik motimore mang'eny. Kimedo gigo tete mimedo kia gi vote apathy no. To the only turnout mabedo ga en between en ga 70%. Scientifically proven. Erokamano. VJ, okatamore gi wach scientific mowacho ne. Ting'e scientific kigoye, ting'iyo factors. Ni 2017 gi 2013, ntie ilo mane jopiny nego. Jopiny ne dwaro change. But sani king'iyo kupogore gi 2013 gi 2017, sani ji go kura kaluwore gi dich modigi go e weche mag economy. Ng'eni sani kendo king'iyo factors masani gin ji ariyo. Sani farasi gin ji ariyo. Ji tema ni chung, ng'eni ndalo cha ji ne chung opogore. Sani yudo ni Jakom mochung, Ruto mochung. Koro ji ng'iyo ji ariyo. Koro factors gi kikawo golo 30%, lakini factors be nyaka ing'eni to sani rallying call ma jopiny dhi go kura nikech ang'o. Namba 2, joma chung gin jomage nikech choncha ni ji nochung mang'eny. Koro mago factors ma nyaka kada sani ji ochung mang'eny. Moko go to chung ni mago president, mago jo state house mochung go. Ibro pedo evidence kaka ni gin jo state house. Makosa ka okwaduoko mulo ka. Omulo gimana na koni mondo you understand niya. Namba mokwongo aja wacho gini tanwa pile. Yes. Ni number 1 nyaka wang'i age mag joma dhi go kura. Adwa na koni ni kata sani projection mara IBC. Niche nendo ne ugi register namba marom nade. To namba di mano ka okura. Nyaki understand ni nyithindwa masani gi. Gire ochone ma kata patriotism no nyawe. Samoro kanitie gima notimo gibiro koni niya between pesa ma loso online gidhi riedo gombulu ere mo ochona according to kaka moko agiu. Sani IBC nyiso ni ne gidwa register dhano madhi milion 5. Adima nje nwanwang. Ok mana milion achiel. Tiende niya kata mano register go possibility ni samoro gedhe go kuchgino ni malo. Momiyo bende anda wacho ni sani niya gima ng'eyo kaka an ni samoro bende kata na turnout wang' ni ka dhi bede piny saidi nikech obedo piny gi factors ariyo. 1, joma register mago kura sani ok gin patriotic kaka wan. Ni nano kata ka gin gi kipande to gi register. Mano number 1. Number 2, joma go kura sani it is the first time ma Mount Kenya dhi go kura ma ng'at gi onge debe. Teni ginyalo amua bedo ni ogidhi go kura. So projection mara this time round en ni turnout nyalo bede mapiny kabisa moso e area mag Mount Kenya maingo areas gi duto. Erokamano. Mopogore kod kwan ma itemo leronwa kaka nondo mar IBC chalo. Yes. En ang'o gang'o ma samoro bro bede paro sama kore manyo running mate especially kata ahinya ne One Kenya. Azimio la Umoja One Kenya Alliance. No, Azimio, of course, One Kenya to is restricted. Gin nyaka gi keep mana Mount Kenya. Onge wach machielo kanyo kendo. Kanyo kiko omulo wuondo. Mano Kenya kwanza. Nyaka gimanyi mana Kenya Central. kwanza to onge gin nyaka gidhi mana Mount Kenya. Wan wawegi ema wan gi opportunity. Ing'eni mana kaka nyisicha. Wan kata wakao mana Kalonzo. I told you, go kura matis mugi. Teni ano kadwa na keti ji gi hope. Okibedo optimistic ahinya kaka nino omulo gene wacho 15 billion mo ginya deliver. Wawuoye gima wanyalo gima is scientific. Koro king'iyo gini mos. Teni anyisi na mulo wudo ganda chako ng'wech gi 5.4. Mabe ko mulo dwa na prove ne ta nyalo prove ne. Kiwacho ni koro gine Mudavadi owewa. Okay. 2013 ne Mudavadi owewa. To no yuda ng'o sama no onge kodwan.
no yudo kura ok 300,000 so sama giwuondo Ruto ni Mudavadi dhi golo 1.7 million from Western Kenya katero ne deputy president is a very big lie. 2013 in fact sani todhi magimugundo go ma jothurgi na negotiate sirikal 30%. Kwane sama wacho no negotiate 30%, jomodong dhi donjo kanyo. Nikech sirikal ok duong to duong, but 30% ma sirikal mano gimoro mnade. Koro wadhi gi umule ratiro mondo mi wabed ni wanyiso jokanyana manjira. Go kwan. Kiwacho 2013 Mudavadi ne lando na chung president. Teka no management almost only 300,000. Seche ka ane ker. Koro sani to dhi ne jodalagi ni ker be okan to deputy be okan. Nita negotiate sirikal ibiro miya 30%. Waseneno gika timore gika bedo negotiated. Tuo Amolo Wuoro gando negotiate okotwa. Iwinjo. Awinjo ka ng'at gi be ywak, but ato ng'at gi okapano nego ywak kech no ti kode maber. Anyway, en be ywak no timruok nade okote. Ere adiera ma Mudavadi to nego koro kawuono gi jo Kenya Kwanza gi ni endo ka koro nyise ni dhi miye 30% to ma en adiera. Kech waseneno kokoti ji chien ka madiera mosebed ji osesai nyaka kodgi nigo to pod okot gi akota. So in fact ma bende adano mulo chako kete account ni this time round ka koro Mudavadi dhi miyo gi kata 100,000 nikech ka koro ng'amo believe onge kasa mano wacha ni jothurwa ane madwaro ker ema no yude 300. To sama koro dhi mana no joka ma awinjora sirikal ka ni en 30%. That's a very vague agreement. Nikech 30% ni enango. En Ministry of Sport to ng'ato kao gine treasury koso en winjruok mane. Nikech ko wach 30% jo Kenya be ng'eny. Erokamano. Yes. Erokamano. Mopogore kod ng'iyo thuondi manitiere Kenya Kwanza gi Azimio la Umoja One Kenya ka. Wach mar gender kit chwech ka wan gi miyo machalo Martha Karua mabende na Kenya no propose do chwalo nyinge wan kanyo kod Jubilee Party mano oro nying jaod bura machon magatanga Peter Kenneth kachiel kod Woman Rep Murang'a County Sabina Chege ma dhi bedo nade wan wawegi chako gi kwan cha mondo mikoro na bi mayot kapok omulo no ojotemo chochia kwana no matin but ang'e ni koro to ma lodo kanda ja anyalo chore to 6 million nikech bende wang ni koro joma moko bende onge kodwa be ochako duoge kampwa kode koro king'iyo gigi mos one Kalonzo bende fit bedo running mate mar Raila maber kabisa kaluwore gi ike nikech ng'eni kargo kego ne ka wang'iyo gik moko mang'eny moko nyalo bedo adek okego ne wang'e ni ng'ama ja integrity wanono ok dang wakakawa ng'ato nono ma samoro chuodho miene mang'eny e chien koni koro wang'iyo integrity ka wang'iyo numbers ineno gimonyalo kelo obiro adita ne oromo ga nomo nade kich ok inyal nyiso isa ni abiro to adita ni ok ni kare koro ada wuoyo kuom ji adek jomodong maybe wang' na wach gi Amolo Wuoro ganda nigi options mag ji adek ma pod deliver maber tiende niya kawuono ka wakawo Kalonzo kaka running mate mar Amolo pod wadhi mana yombo but ok gi margin mamalo ahinya wabiro yudo 50+1 to ok gi margin mamalo to kawuono ka wakawo running mate from Mount Kenya tene wachak gi nyadendi Martha Karua ka wakawo kawuono kaka running mate to Kalonzo be nitie it will mean ni awuoyo ni Amolo Wuoro ganda dwaro mana 800,000 from Mount Kenya mondo bedi mabe samoro isewinjo kata ka jo intelligence gi jothurgi wacho ni Raila will win without Mount Kenya but anyway nikech wajo siasa wane mbola adiera makende ni ka wakawo nyadendi Martha Karua obedo running mate mar Amolo Wuoro ganda to tiende ni sechego wanyalo kata nyono milion 10 ang'o miya wacho kamano nyadendi Martha Karua dhi kalonwa 800,000 by first of all en gi bases are base mokwongo en chwech mare en nyadendi teni women fraternity mar ariyo mobiro godo en ni oja Mount Kenya
tok ni ena jamond Kenya kendo mar adek en integrity mare ni malo and ineno ka en sama no winjo ni ji omo wacho wach deputy ni ineno ka no chako chapni en ng'ama ne nyalo dhi kata ka samoro jo dala gi go onge na Amolo Wuod Oganda onge kuno to yudo ni odhi lemo ochako kea injili mar Amolo Wuod Oganda tiene ka en confirmed to nyalo rally jo dala gi kacha Saidi kich aneno ka en gi energy no compared nikech ng'eni kaka koro Kalonzo ne en kaka no dhi gi Amolo Wuod Oganda rally dichiel to lal ting'e ni siasa kae wawacho no chalo landi muok to landi muok idake gi joma roteke ka okira tego to landi muok dake tek mang'eny injo ka chi hotelo to ng'ielo ok donji ng'ielo be kodonjo to gwang' ok donji koro mane omiyo luongo ni landi muok idake gi joma roteke koro roteke ka Karua nosetemo nyisowa no ratego e issue mano keto godo gige kineno ka en sama no winjo ni wach ni ochakore en ng'ama miyo mar Amolo Wuod Oganda koro liel sani Mount Kenya onyalo dhi kata mulonge jomodongi for example Peter Kenneth no chak wacho wach ne chon to en sama Amolo Wuod Oganda dhi Mount Kenya e kinene to ka Amolo Wuod Oganda loko dier ng'ete bo onge koro mawacha oliel kama tiang to kuwa wuok to tho tiene ni sani aparo ni kaber to nego beni nitiere ng'ato masama ka uwe ka ni Nyeri kamoro iluongo ni Ibwagi onego beni ka en kanyo yweyo gi jowetene to wacho wacha Amolo Wuod Oganda sani ng'ama nyalo miyo ma timre mayot en Martha Karua koro Karua ka wan go to wadhi yombo to kendo gi namba mamalo nikech akwano ni gik adek mobiro ga mesa ka chaka kawo kata nyadendi Sabina Chege Yes. Sabina Chege biro gi gik moko en bende ariyo number 1 en ng'ama miyo magi mobiro go to jiero gimoro ka kendo ni ng'ama digital iwinjo ma Martha ok bigo Sabina biro gi digitality e iye ka tiende ni en ga Amolo Wuod Oganda to gin ne level moro ma ginyalo ka gima jo piny gi dwa winjo tiende ni from 50 and below Sabina nyalo wuoye motegno kicho fole bracket no iwinjo koro en bende obiro gi gige mokare motegno matiende kata ene ma pod obedo running mate Amolo Wuod Oganda tich pod yota actually I'll cite the third person ng'ama be nigi energy ma loro Mount Kenya motegno mabe kata ka pod obedo running mate Amolo to onge tabu en Peter Munya CS kich CS en gi energy onyalo rally jo Meru magigo mochako duogo Mount Kenya mo kwa kura yo motegno koro miyo wan wawegi so far according to me age ang'wen gi Kalonzo o Martha Karua o Peter Kenneth no Peter Kenneth onge en Martha Karua Sabina Chege CS Munya age ang'wen gi ng'ata ma Amolo Wuod Oganda ka pod wan ga clear win but anyway ng'ama kora neno kotegno ma inyalo luongo ni deputy president ta neno ni jogi te Karua gi Kalonzo tegno whichever way mwakao onge kama kama gut nyalo yombo wago ang'e ni jogi biro go mara batari ite ang'e ni onge ero kamano VJ yes Omulo kapo kipenja question tigi mada duoko mapiyo ng'eno kitera nkeche mia time koro ambe mia time aduoke maber ne alwora mar twak makawuono koro oboluwa but kapo mapiyo nikech ng'eni ahero jo ODM gimi ahero gi ni gin gi hopes to kendo gi ero wacho historia to historia ni en ikelega every time mi wacho msale nyaka gidoge 2013 to George wiye wil ni ndalo mane Jakom ochung 1997 Jakom no yudo mane mokwongo chung president Jakom no yudo 975,000 votes mano mare mokwongo mane kura mano yudo kuringene wan kaka Kenya Kwanza wan okwadoke historia kech gik moko se change ada nyise ni sama eno wacho ni voter turnout di dok piny wan kaka Kenya Kwanza wan wadhi golo ji oko
In fact, sama gikawo kaka strength, mano wakawo kaka weakness. Nikech ing'eni ok inyal wacho niya, mane minyisi ni giwuondo Jakom, nikech ginyiso Jakom niya, in kuchicha, lakini gin ok ging'e, nyicha goni kwan nyocha. Gimomiyo Musalia gi Wetangula dhi kelo kura ne Kenya Kwanza. Jakom dhi yudo kura kure, nyicha nyisi maber. Lurambi, out of 80,000 votes, Jakom dhi yudo 15,000. Lurambi. Butere, Jakom dhi yudo kura Butere. Mano Kakamega. Kamiluongo ni Kwisero, Jakom dhi yudo kura. Nyicha goni kwan maber. Kamiluongo ni Luanda Vihiga, Jakom dhi yudo kura. To gi Busia. To kuch Jakom mane miya nyisi sama nyisi ni en 1.8, anyisi gima kata opinion. Ng'eni wambo kwa samogo scientific, ananyisi gik ma practical. Kaduoge wach Martha Karua mina na wacho ni. In fact ka sama kagiponi gi yiero Kalonzo, mane koka iwanya moro matin nikech Kalonzo osebedo ka kelo ne Jakom ji. Lakini kage miyo Martha Karua, da paro ne George, no opinion poll manyoro Mizani, manyo golo governors ma Kirinyaga. Martha Karua ne number 2, iyudo ka Anne Waiguru no yombe, ne nigi 14%. Koro ing'eni sami wacho ni nikech en ng'ama miyo, dalo mane Martha Karua kata Charity Ngilu chung president, mine nokogone kura. To kik ng'ato wuondu nudwa timo ne Jakom assumption, ni kupo ni keto Martha ni jo mine te, ni brogone Jakom kura. Mano gima onge. Sani wago kwan mar numbers. En kwano mikete mesa kama, to mene miya nyise ne ogona kwan mar 6 million mo wachecha. Nikech aka nyago ne kwan. Ananyago ne kwan county ka county ka kwa yudo 11 million votes. To kupo ni ko challenge atabu keto ne kwan mesa ka. Ero kama na nyam. Yes. Ero kama na nyam. Mopogore iwacho kan ni Jalup Jatend piny Kenya William Ruto nigi ng'ama dhi bedo running mate mare e chunye. Ang'eni te ji mang'eny ahinya ma ji osebedo ka ndeto Rigathi Gachagua nigi nitiere ka wan kod Governor Anne Waiguru mabende nyowacho ni en owuon oneno koromo chuth ber kaka running mate mar Migosi William Ruto. Ma ok ang'eni un kaka jo Kenya Kwanza uparo nade? Waonge shida nikech gima wang'iyo maybe gima nyalo chando Ruto en gimoro achiel. Tumane? Niche kwano ni gik mwang'iyo ni namba mokwongo wang'iyo ng'ama nigi iluongo ni diplomatic image, yani ng'ama oher gi pinje maoko, ng'ama nyalo yuayo investment kuwuok e pinje maoko. Namba 2 wang'iyo ng'ama nyalo kelo numbers, kech numbers ema wang'iyo. Kech namba 2 kata mi mana namba 2 wach integrity ma ji wacho ni gini inyalo wacho integrity, ng'ato nigi integrity oler kaka wacho ne oler ka pamba to dhoge onge kata kura monyalo keto kata mes. Nyako manyi ng'ama nyalo kelo na kura nikech siasa en kura. Namba 3 ng'ama nyalo keto pesa mesa. Nikech ing'eni campaign en pesa. Sami biro nyaka imbi support campaign madhino. Namba 4 niche nyisi ni nyaka ing'i relationship mag ji ariyogi. Yani gin joma oherore koso joma ok winjre. Nikech king'iyo ing'eni nyalo kawo ng'at ma ok winjru, ng'at ma bedo loyal. To mane manche kelo shida matin king'iyo Justin Muturi, kech Muturi en osiep Uhuru Kenyatta. To Muturi as much as nino obiro Kenya Kwanza, kopo no yiere namba 2. To nenore ni loyalty cha. Question mar loyalty ing'iyo ni to dhi bedo nang'o. Namba 2 Muturi a Embu ng'eni onge kura mang'eny. Kech ing'eni e Mount Kenya ka nitie Mount Kenya East gi Mount Kenya West. Koro ing'eni nyaka tim balancing. Koro mae mineno koro wang'iyo nikech Rigathi Gachagua to nanyisi ni eto kwande kanyo no onge nikech eto sani en campaign. Sani wang'iyo Kindiki Thiure mosetiyo gi Ruto nino ka en nyaka Hague mane en gi Ruto, loyalty mare ni malo. To Jomeru ntie mana kata mana kuonde moko ma milieko ni kamoro ene ma inyalo bi wale. Jomeru be nigi kura kendo en ng'ama nyalo kelo kura. King'iyo Anne Waiguru ok inyal sium Anne Waiguru nikech gima ng'eno gibro wacho kaka jo Azimio kopo ni wamiyo Anne Waiguru ni no kwala NYS gi jokuoge magi gibro wacho. Lakini Anne Waiguru be ng'eyo siasa ne en siasa man gi mbi, en gi siasa manyalo yuayo ji. Musalia pok wagolo oko ka nikech Musalia be pod nie consideration ka. To luwore gi kwan ma jogogo nikech ng'eni siasa en kwan. Ing'iyo opponent ni to eto pango nang'o. Samo pango mesa nikech iluongo ni chess. Samo ochoro
timbi choro nikech ing'eni mane kaka wang'iye kopo ni gimiyo Kalonzo nikech mane gimogo kwan nikech Kalonzo wuok kocha ting'eni wanyalo decide wakawo Mount Kenya kato bedo battleground ka gimiyo Kalonzo wanyalo miyo Musalia to wacho ni sawa koro Mount Kenya wayawe na lweny wang'ien to jogo nyagolo kura adikoni to wanogolo adikoni to kopo ni gikawo Martha Karua to wambe ng'eni nyaka wamany ng'ato ma buro equalize Martha Karua nikech propaganda kata wanyalo go gi propaganda for example ka gimiyo Kalonzo giga Kalonzo ywak ing'eni gimarach jo ODM ni gin gigo agogi wacho ni Kalonzo no after all wan gi Charity Ngilu wan gi governors ma support Jacob mane gima gibro nyisi but oging'i factor ni kopo ni gimiyo Kalonzo ere kaka gidhi control ground nikech ing'eni nyaka maintain supporters ma Kalonzo expectation margi mane mineno wan wasekwalo ng'wech ne wase the western samo uso 30% watimo gimiluongo no manage expectation ma jopiny kopono odhi land gima gipar to tayari wasekete wigi gin mano gima gitime Okambaland gitime Kikuyu-land gin giwacho ni ao Kalonzo no kopono kwa miya ne wasesoika onge kumo bro dhiye to gikia ni expectation jopiny paro nang'o ng'eno wanyalo tiyo mano kaka advantage mwacho chair jopiny ma jo Okamba magonwa kura to koro ing'eni kae ng'ama idhi yier deputy emalo dhi chenjo kaka ng'wech dhi ringo mar 2022 ero kama nenya ng'ama ibiro mi thuolo mar bedo running mate mar migosi Raila Amolo Odinga kod migosi William Ruto biro loko kaka siasa mar piny Kenya ka gore nyakwar Mgajong mane thuon wach ma kawuono temo yalo ka IEBC ochiwo nyaka tarik 16 mar dweni mar ji te mabende laro ko mar piny Kenya ka ochiwo nyinge running mates magi dhi bedo nade duond bura mar ODM kachiel kod duond bura mar Jubilee Party duond bura mar NARC kanyakla kod duond buche mane bwo Azimio la Umoja One Kenya moko kuom gino osechwalo nyaka nying jogo magiparo ni ber kateno migosi Raila Amolo Odinga komiti makamano bende igene biro chiwo duoko margi wana keto wango nyakwar Mgajong kumachielo bende en wich bar ma mako nyaka jalup jatend piny Kenya masane William Ruto ni to jalup ne dhi bedo ng'a ka kinde makoro kwano gore ni nyakwar Mgajong wadu kendo bang' winjo thond weche mabende waiko ni elak sadek marokinyi marotino makawuono kete manaka Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Mawego Technical Training Institute is inviting applicants who have attained a mean grade of D- and above to sign up for our May 2022 course intakes in various TVET courses, among them electrical and electronic engineering, welding, land surveys, food and beverages, civil engineering, motor vehicle mechanics and fashion design at the levels of artisan to diploma. Successful applicants will benefit from the government TVET capitation. For more details, visit our website www.mawegoinstitute.ac.ke or you can call us on 0734 156640 or 0704 521743. Mawego Technical Training Institute, the best TVET accredited institution. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone. Have doo-doos taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doos strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doo-doos. Get Bolt insecticide today.
Bedo janyuol mamiyo chakore paro kendo dongore mos. E odiechieng' ma kawuono ka wadhialo chieng' joma mine, waketie paro mine mag jogo motwe, mine mag nyithindo modak kod ng'ol mopogore opogore, mine ma bende osewito nyithindgi, kaachiel koda mine ma pod nigi geno mar yudo nyithindo. Kata obedo ni samoro piny nyalo bedo matek, wabed kwang'eyo ni Nyasaye nitie. To maduong' moloyo, wanyalo riwore kod oganda mamoko mar mondo mi wanyuak paro. Happy Mother's Day. As of now, everyone is allowed to contest and every party has the right to field any candidate of theirs anywhere in the Republic of Kenya. Riwruoga Azimio la Umoja pod ni kod wich bar mar kaka duond buchegi dhi piem kalaro kombe opogore mag siasa. Ni kama alikongwa na chembe kwa kichwa, kwa sababu alama ilikuwa kwa kichwa kubwa wakati alikuwa amelala hapo. Obila mabutere omaka chich moro ma itudo gi ketho mar nego jirande wirane laro pau kwayo jamni. Mine gin joma tiyo matek, mine gin jomogen, mine gin jok ma jochir, kendo gin jok motegno, ginyalo kale weche matek. Oganda jo Kenya riwore gi pinygi ma hingo odiechieng' dhialo joma mine. Mana kamano nyakoromgo jwang'ero kamano nyalidia kuom thuond weche ma bende warito kango chopo kanyo sadek mar odhiambo ma kawuono ote thoth kamokalo. Elisha Odhiambo wuod Asembo Nyagoko wacho ni chenro lera dua makmani Azimio la Umoja One Kenya nitie kod options mathoth mokalo kendo kwano ni nyalo biro bago gi matin. Theophilus Dickens penjina omulo ni is he aware of retrospective models in statistics? Aito oyindi wacho ni opinions are free, facts are scared and sacred, opinions espoused by one omulo are his. Victor Juma Peina omulo ni dibed ni en japor wache lo Azimio la Umoja nikech odwa yiengore Azimio molo kaka en Kenya Kwanza kacha. Maka Juma adiri manduk eni BBI dino konyo William Ruto than kata Migosi Raila Amolo Odinga e manyo kom ten piny Kenya e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Machelo kaendi bende panyo ni Maka Juma Berto Bendi makmani Sabina Chege en lightweight, Martha Karua Karamana Chetingilu nyalo pull numbers ne Azimio la Umoja One Kenya mae gima iwacho ni jogi nyaka dhir godo nyime kadipo ni gidwa play gibiluongo ni gender card cha. Jeje Okocha ayudo kuomika iwacho ka ni omulo wewalo ni dako wachi weche motegno wach mar Kenya Kwanza musiko mane wach mar Azimio la Umoja dibeni chunye moro gombo bedo ja Azimio la Umoja koso nango hiro kama nanya. Machelo wacho ni Maka Juma ngiso mulu ni integrity is very key kendo mae gima nyaka ng'i mimanyo kodo jalup jatend piny Kenya esani. Okodo neno case masani timore weche michich godo bedo mang'eny mokalo e kind Uhuru Kenyatta gi jalupne omulo ni wacho kacha ni wach mar bidhruok kata integrity samoro ni wach ma ok odhi ng'i ahinya nikech samoro ng'ato ok nyal bedo gi thoche mar manyo kura ne Kenya Kwanza. Ing'e ni weche mag bidhruok luore ni ng'ato no mak motwe to e gik mineno gore siasa gi te onge ga mose mak motwe nikech king'iyo jomochung' te jotelo te onge ga maonge skando, onge ga mose wache ma poko wach nyinge no timo kama no uso gini no timo kama to sharia wacho ni nyaka in innocent until proven guilty nyaka teri e court matweyi koro gik ma ji wacho mang'eny mago to nitie but gima ng'eyo nikech ing'eno ko chuno ni an gima ang'eyo na wacha dier to mana gima yie nikech king'iyo kata topic mogoni ing'eno onge gima nyalo wacho korwa ananyisi ni wan comfortable wan onge koko gima anatemo konyo George nikech akonye ambi ng'eno ole seche moko bedo malitna kopo no owuondo dhano ting'eni wuondo dhano ni kech kinyiso ji ni wan odwaro mana 800,000 wan odwaro mana kura matin kama
ingene miyo kata mana joluo gene joma bedhe relax ego siasa ka en mana joluo nikech gidhi wacho ni babo sekao in fact babo osewuok gi 5 million mane gima gidhi wacho koro an ing'e an asympathize nitie gimiluongo ni sympathy ok ni koro an jazimio nikech kipenja question mipenja mar Kenya Kwanza taduoko mar atiro kendo aduoko gadier to eieno be dok berna ka an gosiepe gate joma osebedo gi panel te gin ga gisiko mani ngene kiparo 2013 siasa mar assumption siasa mar probability watu ngene wako siasa mar adier erokamano George ayudo kakare of course omulo gini mana kaka gisekao ga siasa gigo propaganda kaka ne gichake kochakore gi jatendgi nyaka ka ridore piny ka mai kama giketowa ana kwero mulo wach maler niya umulo joluo wacho ni sembe ipimo gi nyamin sembe ipimo gi nyamin ni historia samoro kiwinje maber tiende niya wang'iyo ni tang'o manotimore 2007 obiro nang'o ang'o motimore kama nikijitemo wuonda niya ni ka dhano joluo sani wan gine dhano madhi million 2.5 ma register kori kuona na wuondo joluo e TV ka ni wadhi go kura nyawango gwala 100% to jomoko ni hospital tuo jomoko nyicho setho jomoko kipande gi olal teni kata kapok awuoyo ino wuon ibe adani wangi miwa projection mari nto kare jomage manyalo leo koko kura nikech hapa ni mai wach mar adiera to dango ku wuonwa niya nika koro wach ni joluo mo register kaka voters gin dhano 3 million nitikono ni 3 million dhigo kura te mani wuondowa ok ni en bedo pessimistic wadhi gi gima ina adiera kich kata in ing'e ni e Kenya ka kura moko nyaka wang' no nindi eyo mora matemo explain achiel ariyo kuom vioje wea lero mulo kamoro in fact awinjo ka jawinjo moro kone tambe nyaka kode ma kugombo nu yombwa kitawinjo gini ka ng'enyne obed jatendu obed jok manie dieregi gidwani gi advisors mia ahinya dongo nego beni weakness wagi moru ma kodonjo kama to pamo maluti kare jogi kia ang'o momiyo ng'enyne sama jo udagi kiwinjo ka giwuoyo to gidwani gi advice jo asimiu mateni ma reverse psychology en ni giseng'e ni giwa gini kare koro gitemo ni gidonjo e wiwa mondo wakethe kichi omulo gine Kenya Kwanza kikaluonge gi nying marach onego bed mamor ka gik mwawacho gi ochochni makoro Kenya Kwanza dhi mana yombo ma onego moro mulo kabisa tang'o miyo mulo feel ni wajo monego yombigi oneno ni waroma kamarwa ni rajo onego pam malwede kare wan koro wasetimore nade wasekalo ema miyo atemo nyiso gi niya gin kaka jo Kenya Kwanza number 1 amolo wuod oganda owuon kao emo miyo ni kao ne running metok jendi wan wase maintain all along integrity winjo kata an ka wuoyo kuom candidates mago ma wang' waneno to wawuoyo kuom integrity actually kaber omulo gi nonego nyiswa nikech narrative margi en asla onega ne kao in fact Ruto kao mama mboga obedo running mate mare kata ne kokao kijana moro mabende asla nikech wach asla ni muluongo giuso asla sama wan wauso agenda gi development koro onego bed ni running mate mar Ruto actually onego bed ni gikawe jang'owa gikawo nwa mama mboga moro gikawo nwa wan bende hasla moro wadgi mwanyalo prove beyond reasonable doubt ni ng'ani en asla kijinge ni asla to kurwa kata koti ena mirwako ni omulo iwinjo koro kabe onego wawinjre onego luwa agenda uter koro wan kwa luwa agenda marwa mar integrity emo miya kwano ni jowagi but emo miyo ni amolo wuoro gana nigi options ang'o miyo sama kwano jogi tatemo wacho niya ni waketo mathakarua gini kende tenge tiende niya already Kalonzo wan kode makata kani neno kitimo pok ma Nairobi wan wawegi kaka joluo wajabedo ga gi jowa ka kendo wasebedo gi governor wan kata leadership ma Nairobi ok ne wa future onge kama no miwa to pod wadhi mana gombolo iwinjo tene governor ne watero Mount Kenya deputy mare wamiyo ng'at Kalonzo Ukambani ineno women rep ne wachak waduoko Mount Kenya senator watero ne jang'o wete mawalwe mano pok mane dhi nyime actually Nairobi is in the equation mar pogo erokamano an gi penjo moro kanyo yes
weche moko masani koro wachore, Kalonzo Musyoka nowacho ni okone konyalo dhi nyim komiti kata mana oro sivi ni chal gima ochae. Marango momiyo jogene mamoko bende sani koro wacho ni nyako bedo mana Kalonzo ka Kalonzo to giwe jo Kenya kamano. Gik makamagi bende un kaka joma ntiere Azimio la Umoja bende chando koso ena na siasa mogoyo mar temo seto komachielo. Na wacho gino ka the other time kana nyiso ji kane po Kalonzo join to like ni Kalonzo biro mane Azimio onge kama dhie. En mana ni siasa ka ochalo kisera. Samoro nyaka inyis nyathi ma nyako ni an owadi gi VOJ eko yie kodi. Iwinjo. Koro kama wantiere kani wane kisera ka nyathi ma nyako biro koni ni an awuon dala wanaringa gi chopa madwaro. Koro ngeni kati ibed gi Range Rover te sai mane jaber abiro chako kodi gi Range Rover esaigo nikech osekawo stakes mag otimore nade oidho malo. Adiera man kende en niya jogo wuon ong'e chunygi siasa ka ng'ato ka ng'ato bagen ne joge. Koro kaluwore gi kaka I present yourself e kaka adita ni nyalo akupo. To be samoro be kiling tadita ni nyalo akani nono. Nikech mae momiyo anyisi ni siasa en landi muok. Idake gi joma roteke. Roteke tiende nang'o matimore. Sami dhi e siasa kacha. Kalonzo calling ma ok embo keto demands. To wat ka samoro adita ne nyalo dok piny. Ok owacho no weya ang'owa, no weya Azimio. En mana ni gimotemo timo, en ni en bende nyaka okete jogi bei moro. Moteno oyo, ka dipo ni watawo me deputy, to kare koro wamede ministry ni, mondo mi ubed gi kwe. Koro ma wane kisera, iwacho kori, nyathi ma nyako bende kori ni an okaidh ga matoka an aja ndege. Kuri sai no oja ber ka wuono ni to kare wadhi gi V8 nani to samoro kada V8 no pok no idho. Iwinjo. Mae gima temo timore e kisera ma wantiere ni. Ng'ato kelo kore jo Kalonzo bong'e ni deputy en gi mor mobiro go. To ka dipo ni ok wayude to wabede ni wayudo gik moko achiel ariyo adek manyalo miyo ng'ane otimre nade odonji. Ka dine bed ni Kalonzo onge Azimio kata kako pog Nairobi dine ok wagi kanyo. Mayo means niya ka wan gi Kalonzo gi Raila kata ka Kalonzo kobedo gine deputy ina scenario ma Kalonzo ni Azimio to nyadende Martha Karua bedo deputy kuchwa ni malo nikech already kuch Kalonzo atere million ariyo kora ng'eni biro muoro yo mulo but that's the truth. Kakora molo wuono ganda ni twech achiel gi Kalonzo matiende ni koro Eastern wachoka te koro wan mana gi million ariyo. Ineno to kichaki dhi Central wajandeso ga mathin. To Central ka wadhi ka koro wan gi nyadende gine Martha Karua to samore nyalo yudo wan be ok wadwa mang'eny kata wayudo mana tamalo 30 oromowa. Mae momi hata mwacha niya ka Kalonzo nitie to wakete deputy to wach moro kada ni wadhi larore gi joge ni kia ni 50+1 wabiro mana yombo gi almost 70%. Irokamano. Yes. Irokamano. Omulo wach ma bet ka gima dhi kelo penj mang'eny mokale wacho ni jatendi mar ANC en kamoro oko en kina ahinya e wach mar bedo running mate mar Kalonzo Musyoka to kamoro jomoko nyalo gombo ng'e ni to jogene constituency mo command nyalo penye ni to ene iye ka neang'o okelo ang'o ne jogene konge kwano kanyo kapok aduoki ing'ena ero George temo wacho weche moko ma jodongo ne wacho tie dero kia ni sembe ipimo gi nyamin kia muoko luorre wan onge time moda si pimo go sembe gi nyamin ka ji yengo sama ngido kelo nyamin no wan onge time no wan wadich ni ang'o mwadwaro to wan kano wa join Kenya Kwanza kano wariwore ni wan agenda ta agenda wa en mar jopiny to mane miyo nwadonjo kacha gi chunywa ko yawo to mane mineno ka misale gi nodonjo ne gidonjo nikech ging'eyo gima jopiny kale mafuta ni malo chiemo ni malo gik moko bechgi odhi malo jopiny chandore ushuru ni malo budget sani gowi mar Kenya ni malo mogik koro wan wadhi kacha agenda dong ANC nitie gi MP se bura sani agenda no te budget gi loso budget wan gi bura kendo MP wa miluongo ni Sako Bunyasi MP mokwongo kelo gi miluongo ni Debt Management Authority Bill
e parliament. Koro ma gima wasewuok ni wada konyo jopiny. To king'iyo gimiyo wajoin ineno ka wan wawuoye wach mar uchumi, pesa mfukoni. Ruto ne wuoye wach bottom up. To wach economy ni emokelo watu together. Koro mane miyo no wabedo piny kacha. Wang'iyo ni wan gimo agenda wa mokwongo en yudo government, yudo sirikal. Yudo sirikal ni wayude nang'o. To mane menyisi ni samigo ajwa kata samigo chess kata goyo card nyaki ng'i ni mokwongo ilo nang'o. Ing'e ni loyo no kata wrestling shortcut miburo tiyo go mano mari. To so long as ne mokwongo uyude to yude no. Sani kaka ne koro wadong gi faresi ariyo kaka giwache ni Raila Jakom to gi Ruto. Ing'e ni koro kora en mar ji ariyo gi. Weri gi jomoko mochung' moko mo mi pesa no chung kagi mago to weri go. Mokaro mo pod wuotho gi tiende. Koro wanyisi okipedh neno ka mondo ng'en ka beno gi pesa mondo gichung kama. Ji ariyo gi en kwan ema koro dhi lore ka. To Jojo nyisane mondo challenge. Gimiya challenge. Ing'e ni someone ka VJ okwaga siasa. To wago siasa nikech wawacho adieri kendo wapuonjo jopiny. Ano kabigo aga siasa nikech ndalo manago siasa marach manadiyo jikae. Jopiny joluo chako no igo Jakom. Seche makora kete nada puonjo ada konyo George gini koro gibukore ni ijazi miyo sana onego beni pamo. To gima nyalo nyiso George kecheto wacho 5 ane pokagone kwan wakwongo wadhi Rift Valley. Embo bro mia facts ma en go. Rift Valley jomo o register voters gin 5.9. Kwa golo jogi te gima nyalo nyisi ni Ruto dhi yudo 4 million. Mano mane ukapune. Mane jolango kendo dhigo kura gimirima te nikech wuodgi. Gin gidhi wuok 100 okaw wacho bo poka wuoyo 100% kech factors go nyaka ng'i. To gidhigo kura 4 million. Mount Kenya ka kura magin go Ruto dhi yudo 4 million. Mano koro wamiyo gi kata 30%. In fact wamiyo gi 1.9. Ruto dhi wuok gi 4 million. Mano 8. Mano mwasekete mesa mokwongo. Pok wadhi Western. Ting'e ni Western ka ndiye wetangula gi Mudavadi. Asi nyisiri gidhi miyo 1.8. To 1.8 mano wasetere wa 9 something. Koro out of 22 million jomo registered kaka voters wano manyi 11 million. Ng'e ni pogore Nairobi, pogore Mombasa, dho kao Northeastern, dho kata Ukambani mina no wacho ni sama gin gi fallout magi Kalonzo ni pokwa kepo kanyo. Koro nyiso ni kwana ni mar running mate gima dhi kelo pogruok nikech mowacho wa jo hasla pokwa rula ot jo hasla Ruto nyalo pula surprise onyalo manyo boga moro chunye ka en mong'eyo nikech Ruto is very sharp. To mane miya na konyo gi nikech gin kik gigo siasa mar iluongo ni probability siasa ma kelo geno ne jopiny nikech ka en geno 2017 mana wane nasa mana wacho wach Kanan geno ne ni malo in fact geno ne wach Kanan ne wan gi geno mara 100%. Weri gi sani ma pokwa kelo slogan moro ni Kanan sani pod koga in fact join niche nyisi ni kaka Uhuru support Jakom gima Uhuru timo ne Jakom Uhuru inye Uhuru onge gima konyego. To mane me nyisi kata wach mana Sabina, wach mana Martha, ng'ama nyalo miye kura, ng'ama nyalo miye Jakom kura en mana Kalonzo. Erokamano ahinya. George sana noko ng'ado wakaendi, gidaka chiel kende ka watieko. Gidaka chiel adwana wach ni piyo. Afwenyo ni kare gimomiyo wachandore go mule twak. Omulo gi ni kare modake akeni gima nyalo wacho nango gi dholuo ndie kama gidake kichi winjo ka gin giwacho ni gi joma hati process o gidwa lowo ni gin tek ni golo bedo alona rira gidaka chiel ni omula na koni tana ndeka ni kate Rift Valley in fact Ruto biro mana yudo 60%, Raila dhi yudo 40. Kichaneno ka will ni 5.3. Wakwan ni counties Ruto moyombe Raila. Piyo immediately. Ruto biro mana yombo Raila Uasin Gishu. Obiro yombo Raila Elgeyo Marakwet. Obiro yombe Nandi. Obiro yombe Kericho gi Bomet. Finished. Raila biro chako yombe from Trans Nzoia. Actually dhi yombe Baringo Kamedo ni mano. Raila biro yombo Ruto Trans Nzoia, obiro yombo Ruto West Pokot, obiro yombo Ruto Kajiado, obiro yombo Ruto Nakuru, obiro yombo Ruto Gine Narok, iwinjo magi gini counties ma will ni Rift Valley ka un medo kwano magine eva kwano mar Rift Valley vio je haraka
ka medo ni piyo mule niya Ruto biro mana yudo 60% in Rift Valley, Raila dhi yudo 40% in Rift Valley. Kalore kaka dak mar Rift Valley. Ka watieko wach mari mogik? Wach mara mogik wachwa mar gine Asimit. Yes. Wachwa mar running mate ka. Anta aparo ni ji ariyogi ka jowa nyalo settle on Kalonzo Okrach, ka ginyalo settle on Martha Karua, we are still good to go. Erokamano ya. Omulo, sa ng'adwa. Ng'eni okadog, emane siasa ma assumption manyisi. Koro ng'eni ka uwe Trans Nzoia, gi Nakuru, gi Narok. An ng'eni onge gima nya wacho ne jopiny. Koro en obeda gi siasa mar assumption. But an gima nyise ni siasa ma 2022, dhi bedo siasa ma peaceful, wan kaka Kenya Kwanza. Wan wang'iyo ni jopiny nyalo yudo konyruok nang'o. To kata mana Nyanza wan gi supporters. To nyicho osewuoyo gi jatelo. Economic forums, ok wadhi weyo jo Nyanza oko. Wadhi biro Nyanza, kendo wadhi keto wechewa e mesa. To kendo wadhi ng'iyo ni to wechewa e Kenya Kwanza, ere kaka wadhi yudo konyruok. Erokamano ahinya. Nyakora Mgajwang', en wach mabere pod biro dhi nyime ka oganda biro medo temo goye koni kod kocha. Ka girito ni to William Ruto running mate madhi bedo ng'a, to Migosi Raila Odinga running mate madhi bedo ng'a. E kinde mabene koro wakwano ndalo laona prochiko ga dek kama to jo Kenya dhi yiero maduong' tarik 9 dwe mar 8 higani. Kaka pile Nyakwara Mogi kaw thuolo mari ma IBC oyagoro thuolo mar ng'iyo ni be nyingi be nie listi mag jokanyo madhi go ombulu e dwe mar 8 higani. En gima long'o timo kamano nikech en ting' mari ni wuon kaka Jakenya mar yiero kitelo ma idwaro. Ka kamano riti ma kawuono ne mine mekwa bedo kod kinde maber kaka pile. Ma en Ramogi TV, chenro mari Ratil. Oimore, oriti ma kawuono.